Jodak mohingo 400 e kar chung'od bura ma Kisumu Central oyudo tiegruok mar riembo kaachiel kod obok mayango kaka jolony e sekta no. Kane olose kinde chiwo oboke ma kamago, jaod bura ma Kisumu Central Joshua oyango ni chenro ma kamano geto rawere kaachiel gi ji mantiere e sekta mar riembo to onge kod oboke ma kamago. Menodok ne winjruogno e kind Raila Odinga gi William Ruto kowacho ni mabiro kelo dongruok mathoth e thurka. Just believe mana in the next 3 to be Atieno Obuya. Kawuono wachiwo license ne ji moingo 400 nekech ne wachiko gi higa ka higa wabiro tero e tiegruok jogo madwa riembo 400 nyaka namba maromo 500 mondo gisik ka gimanyo tich kata ka ginyalo chako ohendni gi. Ka nya donjo ka nya yudo ka obila laore gi joma riembo nikech jogi onge gik miriembo go. To sani koro obila ok laore kodgi. Gima nadwa kwayo NTCA jogo mochung' ne driving license ni kaber to mondo gineni ng'ata mosatimo riembo mani osakalo gimi kad mar riembo. Ok ni jogo manigi license mar higa achiel ok mi kad, jogo manigi license mar higa 3 kende mimiyo kad.